Nyakora mogi kamora mora maintiere ageno ni odiochieng' Mario de makare ero kini machiegni weche manyien mag ang'ich welo kama bende waikonuwe weche mopogore opogore kama oting'o weche mag siasa kama oting'o wacha kaluwore koda lal mar yawuoyi ariyo mano Bob Njagi kachiel koda Nicholas Oyoo e piny libamba mar Uganda e kind weche mamoko. Warang'ane moko kuom weche mawamiyo pek. This is not about individuals. This is not about personalities. This is not about parochialism or corners or regions. This is about Kenya. And I want to ask you, as the good people of the founding party of our nation, to accept for us to work together. Jatend piny William Ruto nyiso duond bura mar KANU mondo ti kode sirikal mar bero chenro mag dongruok e pacho ka. En gima lit ahinya ka ng'ato nyalo mako nyathi ng'ato to king'e notere kanye, ikia ni en kanye, kitemo go simne ok donj. Koro government ma Kenya ni mondo konywa, mane mwakwayo mondo konywa mondo nyithindo go duoge piny gi koni. Mano e ywak mar familia mar Nicholas Oyoo mano ndhi e piny Uganda chakruok dwe ni magin godo ne sirikal ma pacho ka. Chien kanyo nche yudo masira ka rech yande otho kaluwore kod chilo madonje nam kakalo aora madonjo ka. Osekelo chiewo mar paro kuomwa. Ndi ler en gino endo ma ok timne odiochieng' achiel kende. Jodak madungo oriwore timo ler e dho wath ma alworano kaka yor kedo gi thoye mag rech e sama piny Kenya odhialo odiochieng' mazingira. Nyakara gibedo ni en odiochieng' mar mazingira day mabende oganda mathoth kotel kod jotelo mopogore opogore odiochieng' ma kawuono ne pidho yiende ka jiwo jo Kenya mar mondo miyo chop piny Kenya e chopo lek mar yiende bilion 30 kochopo higa mar 2030 ageno ni yudo thuolo mari mar pidho yien kamoro mora mane thuolo nitiere inyalo tudori kodwa na mamar ote machuka na 3 kao kamano bende tudori kodwa kanyo e mbui mag oganda achiel kachiel wan e mbui no mar YouTube, mano mar Facebook, yedwa kanyo mbui mar Instagram, kachiel koda mbui mar X gi mbui mar TikTok, nyinga Simfros Okinda. Bende wantiere kanyo kod jaloko marwa ma en Belinda Phillips. So wachako kanyo gi weche manyien kama bende warango moko kuom gigo ma bende choponwa mana gi thuolo ni kama piny owacho koro biro chiwo kothe maromo bilion 2 ne oganda ma pacho ka higa mondo sir dwaro mar piny Kenya mar pidho yiende bilion 15 kochopo e higa mar 2032. Mondo lek ma kama ochop kare, jatend piny William Ruto olando ni bad migawo mar bunge pacho kae mano KFS biro riwore kod rowere mag NYS maneno ni kothe mag yiende opidh e kor gwenge ma pacho kae. Ruto yango magi e kinde mano tano jo Kenya e ingo odiochieng' mar ber alwora kata mazingira day e kar jot mare manitiere e buore Nairobi ka. Sharon Ong'aw miyowa mathoth. Kotene kod mikai mokwongo ma pacho ka Mama Rachel Ruto, jodito mag piny owacho moriwo jatend migawo mar alwora Deborah Barasa kaachiel kod jopuonjre. Jatend piny William Ruto otelo ne jo Kenya duto e hingo odiochieng' ber alwora kawuono. Ruto oyango ni kind thuolo mar higni 2 mokadho yiende bilion 1.06 osepidhi, komedo ni achiedhnade maduong' moseneno en nok mag kothe mag yiende. In the last 2 years, we have planted 1.06 billion trees. The bottleneck that we have had over the last 2 years is the availability of seedlings. We have different interventions to make sure that there is availability of seedlings. We have mobilized our military to produce seedlings, National Youth Service to produce seedlings, our prisons to produce seedlings, forest community organizations to produce seedlings, private sector people to produce seedlings. From the Constituency Development Fund, we have now isolated 5% of the Constituency Development Fund for purposes of seed production by young people in different parts of Kenya. E kinde hingo odiochieng' mazingira, jatend piny oyango ni rowere mag NYS biro riwore kod Kenya Forest Service mar jiwo pith mag kodhi mag yiende e nurseries 300. Omedo ni piny owacho chano yango nurseries madongo 17 machano golo kothe mag yiende bilion 2 e higa ka higa. We're going to mobilize 15,000 National Service personnel
to work with the Kenya Forest Service to restart 300 nurseries in all our forest stations and all our forested areas, so that we can have 2 billion seedlings available to the people of Kenya every year, and also have another 17 mega nurseries in different parts of Kenya to look after different ecological zones, so that we can produce 2 billion trees, 2 billion seedlings every year. Ruto ojojo Kenya mondo her pidho yiende mondo tiek achiedh nade mikelo kod lokruok mar kor lwasi ahinya to e bunge ma pacho kae. We have agreed that we are going to look for sensitive areas, water catchment areas, watershed areas, and make sure that we plant trees, because trees are very important in matters to do with the environment of the Republic of Kenya. Because of climate change, we have frequent floods, we have droughts, we have wildfires, and so many other things in between. And it undermines food production, it creates unnecessary expenditure to mitigate floods, to mitigate drought. We lose livestock, we lose wildlife, and we lose livelihoods. And therefore it is important for us as a nation to focus on tree planting as a national exercise. Jatend piny oyango ni kaber, to piny Kenya owinjo go okang' mar koso tenore kuom koth e yor pith, kendo jiwo pith ma itimo ka ikeyo pi e puothe. Magi timore e kinde ma piny Kenya nitiere gi lek mar pidho yiende bilion 15 chop higa mar 2032. Kila mtu ashikilie mti wake na anze kupanda. Sharon Ongao, Ramogi TV. Erokamana nya Sharon Ongao. Wadhi nyime kama apisas madito mag sirikal ne otelo chenro mar ingo odiochieng' ma oketenge ne ber aluora kata mazingira day e counties mopogore, kama ne giyange ne sirikal kata ne sirikal oseketo okenge makare mano ne opidhi yiende tielo bilion 15 kochopo higa mar 2032 kaka yor konyo kedo gi midhiero mikelo kod lokruok mar kor lwasi. Kaka Ali Abich lero, jotelo kod jokedne aluora ne ojiwo jopiny mondo mak motegno ber mar pith yien. E kinde mane piny ngima ingo odiochieng' moketenge mar ber aluora, jotelo mopogore sirikal mamalo ne otelo chenro mar pidho yien kido ma opogore kaachiel kod olembe gwenge mopogore e kaunti ma Homa Bay. Jatend migawo mar omenda John Mbadi ne otelo chenro mar pith yien e skund primar ma Wiga kod mano ma Ligongo e kachud bura ma Suba South, kama yiende moingo tielo 2,000 ne opidhi, ka jopiny bende oyudo yien madhi pidhe miregi. Mbadi ne okone piny owacho dhi nyime kod chenro e yo mowinjore e neno ni opidh yiende bilion 15 ka ojiwo jopiny mondo mak motegno pith yien e mieregi. Aluorawa nyaka wariti, nyaka wane kaka wapidho yien. Ng'ato ka ng'ato mowuok kaka wuono akwayi ni kaber dhi tem matek kabisa imany yien ipidhi mondo vipar godiochieng' ma kawuono. So every student, every pupil of Wiga Primary School, you must make sure that you have at least one tree planted in your name. To e kar chung bura ma Suba North, jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo ne otelo ne jopiny kaachiel kod jopuonjre e chenro mar pith yien e skund primar ma Mbita. Dr. Raymond Omolo ne okone sirikal omako motegno pith mar yien kaka yor konyo kedo kod midhiero mikelo gi lokruok mar futo mar yamo e kor lwasi. Kila mtu akona mambo ama akona jambo ama jinsi ya kuchangia hii mradi. So unapata ukikuja hapa kila Friday ya every month, na ilikuwa tarehe 3, tuko na Chiefs Climate Action Day, that every chief anashughulikia location yake, anatafuta wakaaji wa hiyo location, anatafuta walimu, anatafuta wanafunzi, ndio tushughulikie mambo ya kupanda miti ili tufikie hiyo target ya 15 billion trees by 2032. Chenro mar pith yien bende ne odhi nyime kaunti ma Migori, kama apisas mag piny owacho kod mago mawuok e riwruoge moko mag piny owacho ne oriwore kanyakla mar ingo odiochieng' mar pith yien, kama ne gijiwe ber mar pith yien. Nitie joma be dwanyo environment, to okwanyo ni joma dwanyore wada buru ka odiochieng' moro ma buru puonjo ji ler
kwa kaore gi jo public health mondo ji ong'e kaka ginyalo rito alwora maber. Ok anyal wacho ni wasebedo ahinya ni wan malo, okang' mwasekawo to ber, kendo kata kiwuotho inyalo yudo ka taon ler. Wadwaro ni ji mondo obed gi opidh yien. Watimo program mar chiwo ga yien e skunde gi organizations manyalo pidho yien. Koro wambe wa participate. Kama last year ne wa participate e pidho yien. This year wawacho ni community service ma wadhi timo kaka bank en mondo wa clean our environment. Gima watimo mondo wa make sure ni environment ma wantie ler kendo long'o, waloso club mar environment. Club mar environment ni wanyiewo ne yien kendo wamiyo gi pidho. To e kaunti ma Nairobi ka chud bura mar Waraka, jaod bura mar Waraka TJ Kajwang' ne otelne jopiny chenro mar pith yien e skund primar ma Lucky Sama, kama ne okone pith yien e skundono biro kelo lokruok e skundono. Taduogo kandi mang'wony wiya ma pidh yien kendo makel mafua kendo makel olembe, nikech wadwa ni mondo piny olokre. Kiluongo kisungu moro maduong' ni climate change, kisungu no wadwa ni mondo ji owinji. Rito alwora marwa en gima important e mzingi mar maendeleo. Kaka mheshimiwa osewacho, mheshimiwa okelo maendeleo ka mar gero skul. To wacho ni kako gero skul nyaka oket environment ma nyithindo mabiro somo ka biro bedo gi environment maber mar somo. Alia Beach, Ramogi TV. Kapod wantiere weche mag alwora en duol matayo ler mar aora ma Nairobi kata Nairobi Rivers Commission koro yango ni achiel kuom gigo mathiro tijegi en bedo ni nitiere moko kuom oganda modak machiegni ahinya gi aorano. Kata kamano kaka Ifi Nyakidi lero, nitiere okenge magisegoyo mabiro konyo duoko aorano e wang'e. Madirom higni 3 koro nyaka ne jatend piny William Ruto chiw ting' mar bero aora ma Nairobi kod alwora mare ne duol ma Nairobi Rivers Commission. Okang' ma kamano wachore ni osechako nyago lemo. Kaluwore gi apisa mar kaunti ma Nairobi matayo chenro mar Green Nairobi Maureen Njeri, chal mar aora ma Nairobi oserochore ahinya kaluwore gi medruok e kwan oganda madak e boma ma Nairobi. Gino machuno moko kuom oganda dak machiegni ahinya gi aora. Over the years, the rivers in this city have been heavily polluted. We have 3 rivers in this city. We have Nairobi, we have Mathare, we have Ngong River. This is one of the rivers which has been heavily polluted over the years, looking at the areas within which this river is flowing. If you look at the sector where we are at, and as you go downstream, it's heavily populated by informal settlements. So there's a lot of pollution that has been over the years that has gotten into the river, majorly because of urbanization and the fact that a lot of residents have moved into the city and hence have developed and encroached into the riparian area of the river. Kaluwore ni e kinde koth aora no pong' makal kiew kendo kelo midhiero ne oganda. Osechak ger ageng'a mag oula kata gabions, chenro mosechakore bath aora no makadhe gwenge ma Lucky Sama. We're doing a sewer that is able to carry all the sewers that will be generated along the area that has been scoped up to 2065. These are huge lines which are 1.8 by 1.8 meters on both banks of the river. That will deal with any liquid waste. We're also dealing with solid waste by construction of gabion interceptors along the river. Nyaka sani mae kaka aora ma Nairobi chalo. Aora ni manie tok kar puko taka ma Dandora. Igeno ni ibiro ler kendo duoke wang'e kochopo dwe mar achiel higa 2027. Pap Makamkunji, mabende osebed kitiyo godo ahinya kinde romo mag siasa, bende wachore ni biro yudo lokruok ka gisani gedo dhi nyime mar kete kaka paw tuke. To ni rawere modak e gwenge ma chenro gi duto timore, giwacho ni giseyudo thuolo mag tich kod yuto masiro ngimagi. Mokwongo wan gi chekechea nika, wan gi swimming pool, wan gi netball nika, to nyithindwa mang'eny ma iye kae ndi bende ong'e go mpira. Koro paw nika ni kod gi machiegni ka to biro konyogi mondo giyae weche moko maricho nikech area modake ni bende ok ber ahinya kuom nyithindo kethruok. Koro paw ni oseloko ngima ji mang'eny, asasa ojende ma wan go ka achiel gi an kuom yudo nueng'o, kuom yudo tich. Wan gi dhano 320 matiyo ka sani moa Shauri Moyo, Majengo, Kaloleni. Wandiko gi ka kendo gitiyo ka. Ifi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.
Erokamano Nyaifiny Kidi, e kinde ma piny mangima dhialo odiechieng' mar alwora, jodak ma dho wath Madunga e Kisumu ne oriwore kanyakla gi bengi mar Equity, duol mochung' ne nono weche ler mar nam kaachiel gi jotelo mag dho wadhno e timo ler mar nam. Chenro ma kamano en mar duogo ler e nam Lolwe kod lando injili mag wito taka e yo makare. Kaka yorno maneno ni alwora ma oganda odakie machiegni gi nam Lolwe obedo makare kendo mowinjore ne ngima oganda. Lipota marwa Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. Oganda michiegni miche nochokore kanyakla e dho wath Madunga e boma ma Kisumu mar timo ler e dho wath kanyo koda orni mani alworano kaka yor tieko chido mar nam mosemiyo rech mathoth otho e nam Lolwe. Chenro ma kama nonywako jokanyo mopogore kotudore kod tend dho wath Madunga, riwruog rowere kod jodak malworano duto ka giingo odiechieng alwora kata mazingira day e piny mangima. Taka ma otans 10 ne ochoki koting'o mag plastik kod taka mamoko ma ok tow mayangore ni ema medo kelo chido e nam Lolwe. Chien kanyo nyiche yudo masira ka rech yande otho kaluwore kod chilo madonjo e nam kakalo aora madonjo ka. Osekelo chiewo mar paro kuomwa. Ndi ler en gino endo ma ok timne odiechieng' achiel kende, but en gino monego bed ni watimo kinde duto. Ma en ranyisi makare ni waikore mondo mi service mwachiwo ne jolimbe kod jodak Madunga en gino endo maber madhi makare gi ngima dhano. Jobag chenro ni wacho ni ma ok bi mana duogo kido makare mar nam Lolwe, to bende obiro konyo e lando injili e wi rach chido mar nam magikoni kelo lal mag rech kod lando tuoche e dier oganda. Ma is one of the major beaches mar Kisumu kama ichame rech maber. Koro ji do chamo rech kama longo kama oselos maber. Mane momiyo waparo ni mondo wariwre kanyakla gi jo BMU Madunga Beach mondo watim clean up exercise maka. KM Friyango negisechako timo nonro mar konyo e geng'o thoe mag rech e nam Lolwe kaluwore gi kwiri mosebedo ka donjo e nam giyango ni kokalo lony mar science, puonj ne oganda kod lwoko lwedo ema biro chimbo lwenj kedo gi midhierono kendo bero yuto e alwora mar nam Lolwe. Onego beni walokore kinde ka kinde, wawe gige ma watimo machido nam, watimo gige mabecho manyalo miyo nam obed maler. Koro wawuoyo kendo wang'iso gi gimomiyo onego beni gitiyo kanyakla gi sirikal mondo gihakikisha ni nam ler, kata ka gikwanyo yugi to ging'eyo ni yugi mage minyalo lok pesa, to mage minyalo witi, kata mage minyalo wang'i. Rowere to korka korgi ne okwayo mondo thothne joma tindo bende onywandi e chenro mag luoko nam kaka yor bero alwora, ka giwacho ni mano biro medo tego lwenj kedo gi chido mar alwora kendo bero ngimagi makiny. Kendo wange wacho ni next time gini wabroga timo kila saa mondo kik lake obed molil. Through the lake wayudo nyaka oxygen maler, nikech eiye ka wayude nyaka chiemo mwachamo. We also make sure that the young ones who are coming need to adopt this culture to make sure that we have got a country that is healthy, a country that is sustainable, and a country that is safe. E sama piny Kenya ne dhialo mazingira day kokalo e chenro mopogore, jokend ler mar alwora dwaro mondo maino mosiko okete rito nembe, aore kod dho wedhe maler mar neno ni oganda odak kendo tayo chenro mekgi kuonde maler kaka yor bero ngima makiny ne kidieny mabiro. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Dunga, Kisumu County. Kopogore koda weche mag alwora, en jatend piny William Ruto koro fulo gimomiyo ne girado kod seneta machon ma Baringo Gideon Moi bang' rado kode kar jot mare buore ka tich adek kolero ni gitimo mano kaka okang' mare wowijo Kenya duto kendo medo nyayo dongruok. Kane olose pare makabara kama ne jatend piny Ruto otimo e limbe, Moi ne orwako Ruto kolero ni en bende oikore ni tich kanyakla gi Ruto. Eriko Wenga en jafambo marwa. Ne en romo mane obiro mana ndalo 2 kende tok machielo mane otimore e kind jatend piny William Ruto gi jakom mar KANU Gideon Moi e kar jot ma jatend piny buore ka. Romo mane otimore e yor apanda. Rais ya Jamhuri ya Taifa ya Kenya nyogolal jin bigo jodini.
Gideon Moi kata kamano nokawo thuolo mar chiwo pache gi ler ewi kaka ne giwuoyo kod jatend piny Ruto, kata kamano nowuoyo kokalo e dho jo-Kalenjin. Gideon nolero kata kodoko ne owuok e ng'we laro kom Senate ma Baringo to pod duond bura mar KANU otegno mokalo. Weche mabende nosir lwedo gi jagoro maduong' mar KANU George Wainaina. Tutasikizana vile tutafanya kazi, lakini chama cha KANU itakaa. Ili maneno mengine ya vile tutafanya kazi, hiyo tutasikizana. Kwa hivyo msijifikirie tumekuja kuvunja chama cha KANU. Tumekuja kuiweka nguvu, tumekuja kuingiliana na rais, ndio na nyinyi mpone mashinda ambao tumekuwa nazo. Ruto nokawo thuolono mar chiwo ler gimomiyo ochiwre mar tiyo gi Gideon, mabende ok gisubedo ka giwinjore kode weche mag siasa e kinde mokalo, kowacho ni mano kende e yo manyalo dongo Kenya. Na tumekubaliana na yeye anisaidie tupange mambo ya taifa letu la Kenya. Maendeleo ya Kenya imechelewa. Kenya imechelewa miaka nyingi. We are not supposed to be a third world country. Na ili tuweze kusukuma mambo hiyo ya maendeleo, mimi nimeomba ya kwamba I need more hands. We need broader goodwill. Na ndio sababu tulitengeneza broad-based government ili tuhakikisha ya kwamba yale ambayo ni ya muhimu kwa Wakenya wote tuweze kusukuma iende mbele. This is about Kenya. And I want to ask you as the good people of the founding party of our nation to accept for us to work together. Sechego bende jatend piny Ruto nokawo thuolo mare mar pedho maua e wi liend jatend piny machon Daniel Moi, kinde nopuoyo mokalo ng'iyo margi kod Moi kinde machon. Hapa hatukaribishi, sisi tuko nyumbani. Mauna hii Kabarak mimi naelewa sana. Rooms yote hapa kwa mzee, najua iko room gani, iko maneno gani, najua iko nini. Dining hall iko wapi? Ile mahali tulikuwa tunapangwa iko kona gani, namna hii. Ndio? Na pia nimetembea na mzee kwa ile kombi yake hapa Kabarak, nimetembea almost everywhere. So mimi nikiwa hapa niko nyumbani. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Nyawenga, pod wantiere weche mag siasa kama jokanyo mag duond bura mar Wiper owalo gai margi Kalonzo Musyoka mondo odhi olar kom mar tend piny e yiero maduong' mar higa 2027. Kalonzo mane oten kod jodito mamoko mag kweth mobalo kod sirikal okidho tend William Ruto kuom nego rowere mag Gen Z, uso gik lweny, ohala mar yudo midila kod gold kod ketho chumi mapacho kaya. Jotelo mamoko mobalo kod sirikal osingo mari wore nyaka gikwe golo Ruto e loch e yiero mabiro, kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa. Alap mar historia ma Uhuru Park, jokanyo mag duond bura mar Wiper Patriotic Front ochokore karombgi e chako safar mandiko historia manyien e telo mapacho kae. Will as many as of that opinion say aye? Aye! Gi ilo, chia kod nyadhi, jokanyo mag Wiper Patriotic Front otweyo jok mar telo e ng'uto gai margi Kalonzo Musyoka kendo miye ligangla madhi rakore kod jatend piny William Ruto e yiero maduong' mabiro. Maonge dok chien, Kalonzo okawo kuot kendo tengo William Ruto koyuo kuom ketho uchumi mapacho kae, nego rowere mag Gen Z, thung'o jo Kenya kod osuru, kaachiel gi dewo jo Kenya kod gope mabandia. Each day dawns with a new levy, a new penalty, and a new heartbreak. We pay taxes for services we never receive. No jobs, no medicine, no food, and no relief. They call it bottom-up economics. But what we see is bottomless corruption and a top-down greed. It is not an economic plan. It is an economic funeral. Kalonzo odhi nyime kod nyono ng'ut Ruto e lowo kuom mano ma owacho ni en timo ohala mar uso gik lweny kendo wilo gi midila, okang' maketho kwe e kind pinje mag Afrika ma ugwe. This regime sells arms and gets illegal gold in return. Honestly, what you are witnesses to is a horror
movie directed by a know-it-all director who is a star and the supporting cast of his own show. Kalonzo ojiwo rowere mag Gen Z mondo bi owuog oko mar chulo kuor ewi nek matend William Ruto osebedo ka nego gigo kokalo kuom kawo ombulu kendo luto ombulu mar golo Ruto e loch. Ruto ordered you to be shot not in the head but in the legs because you dared to exercise your constitutional rights. I urge you, fellow Kenyans, and the Gen Zs and the young Kenyans, I urge you today to shoot Ruto at the ballot. Jotelo mamoko mobalo kod kweth mar sirikal mane oyuoro e nyasino osingo mar siro Kalonzo lwedo poni oyere matingo bendera mar kweth mobalo kod sirikal e yiero maduong' mabiro. Tulipokaa ni pahala pa historia. Ninyi wana Wiper mmechagua pahala pa historia, na siku ya leo historia inaandikwa Kenya hii ya kwamba serikali mpya ijayo iko Uhuru Park, iko inaunda siku ya leo. Mimi Rigathi Gachagua na wafuasi wangu ambaye ni mamilioni nitaunga yeye mkono na kumfanyia kampeni. Ile kampeni nilifanyia Ruto ni kionjo. Ile nitafanya kampeni mara 10. Harambee! And should the united opposition, Your Excellency, decide that you will be the candidate, I will support you. We will support you. Jotelo go bende osingo mar chako safar mar luoro gwenge duto mapacho kae kendo sero ombulu ka ginyiero paro moro amora ni ginyalo pogore motelo ne yiero maduong' mabiro. Safar mar Kalonzo Musyoka madhi laro tend piny e yiero maduong' mabiro ochakore ayanga kawuono e alap ma Uhuru Park ka ting' maduong' koro en loso kod jotelo wetene makwedo sirikal mondo osire lwedo e dwaro mare mar bedo jatend piny Kenya mar auchiel. Chris Owino, Ramogi TV, Uhuru Park, Nairobi. Kamano bende tend duond bura mar ODM oramo ni gibiro chungo jalar kom jatend piny Kenya yiero maduong' mabiro mar 2027 kendo jiwo jokanyo no mondo mi oket maino e lombo jopiny donje duond bura no. Magne oyange gi jalup jatend duond bura no Simba Arati masani ogoyo tach e kaunti ma Mombasa kama gitime ikruok ne nyasi mar yango higni 20 mar duond bura no. Joja oko ni kod ler mathoth kowuok Mombasa. En romo mane okelo kanyakla moko kuom jokanyono mag duond bura mar ODM e kaunti ma Mombasa. Kai, jalup jatend duond bura no Simba Arati ne ojiwo jokanyono mondo mi oket maino e lombo gendene mamoko mondo donje duond bura no mokoni biro chungo jatend piny yiero maduong' mabiro higa 2027. Nimesema tutasimamisha rais mwaka wa 2027 kama chama. Na nimesema chama hiki sio mto mdogo, ni mto mkubwa. Ni kama bahari hii uiambie ingie kule Lake Victoria. Haiwezekani. Lake Victoria ndio inaweza katika bahari. Sisi ni bahari. Kwa hivyo vyama kama UDA, kama Jubilee ambao ni marafiki zetu, watajiunga pamoja na sisi. Na yeyote yule ambaye anataka kujiunga pamoja na sisi, tutajiunga pamoja tuijenge nchi yetu. Jodong luo mawuok e kaunti ma Mombasa mabende no yuore nyasi no ne okoni maino sani giketo e temo kelo gendene duto kanyakla kako machielo bende gijiwo tend ODM mondo mi otem rakore gi midhieche mathoro sieko to chutho e kinde mag yiero. Wan kako oganda luo ODM e odwa ng'ato ka ng'ato nyaka donjie ode koro wabed gi kwe mondo wabed ni kotundo yiero mabiro to e higa 2027 nyaka wabed kanyakla achiel kendo wabed kaka oganda luo ni mondo watigi party mar ODM. Alomogi makama wadi duto modak Mombasa wabedo gi mora tiel to kagise yudo to koro wapogore koliwo wani jobara to same dwaro to koro wabedo gi mora tiel. This time kata wani wengi Simba Arati nyaka wabed piny mondo wang'e to ng'ani biro kawa to ng'ani biro kawa. Katika chama chochote kile unapata kwamba kuna ukarabati ambao sio mzuri, ambao unafanya watu wanakufa mioyo ya kufuata chama. Na sisi kama chama pia yawezekana kwamba kuna ule ukarabati watu wachache ambao wanataka kuharibu jina la chama. Ndio nimesema kama deputy party leader na wale wenzangu tutashirikiana kuhakikisha kwamba mambo kama hayo yamekomeshwa katika chama.
Ne bende gijiwo jotelo mondo mi oket maino e jiwo jopiny to chutho mago mapok okawo ombulu mondo mi ondikre kaka jokanyono to chutho e sechegi maduol mar IEBC dhi nyime kod chenro ma kamano. En te sani ji ndikore mondo okaw ombulu to ndikruok dhi mamos kabisa. To kata joma wuotho ma jo politician kata jo ODM ng'eny gi pok olando wachni malong'o ni iyudo mana loch kod ombulu. Koro wacho ni kauru ombulu. Un joma odak Pwani kauru ombulu. Maka higa mobiro mitime yiero to koro uyiero joma odwaro. Icho jaduong' na ila. Nyasaye oduoke pacho mondo bi Mombasa mondo wanyisi ni this time opogre gi ndalo mamoko ji obed piny mokwongo kapok ogo ombulu. To kwasego ombulu to koro ok wanyal gik kuom jogi. Waol dhano maol kaka jomodak Mombasa. To Mombasa to wantie nikech kama wadhiye to onge. To wadwa ni mondo wabed e achiel ni watimo ne to gitimonwa nyakul chelo wamowa. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Anyuola mar Nicholas Oyo ma en jaked ne ratich oganda manomaki e piny Uganda kod nyawadgi Bob Njagi ywak ne sirikal ma pacho ka mondo lalre kod mano ma Uganda mondo wuodgi odug pacho. Anyuola no wacho ni nyaka ne nyathigi lal tarik 1 mar dwe ni e piny Uganda pok gibedo gi kwe kaluwore ni pok ong'e ndach ji ariyogo. Ndala par nyaka ne nyathigi Nicholas Oyo lal e piny libamba ma Uganda. Anyuola ni kod dang'ni mar pare wi lal mar nyathigi ka gibago romo mar alam pile ka pile gigeno ni Oyo nyalo yudore sa asaya. May the power of the Lord come down. Anyuola ni wacho ni dhogi omoko kendo chenro mag giduto chung kalora ni onge lipot moro amora magiseyude wi Oyo. Manyaka sani pod ok wang'eyo ni gin kanye. Koro en gima lit ahinya ka ng'ato nyalo kawo nyathi ng'ato nikech nyathi ng'ato nyodhi kama ng'ato nochokore gi bura mare gi joge to kanyo nyithindogo bende gidhi kanyo mondo giwinj gima ng'ano wacho. To jomoko biro to mako gi kanyo. Roselyn Ochieng, miyo makoro chunye chandore komedore kod tuoche ma en godo, lero kaka lal mar wuode mone nindo. Our mind keeps going to what about if he's not found? Yeah? So we cannot really sleep. We are really, really distraught. My mom is old. She's got a condition. Somebody has to be with her permanently. Roka nyaka sani osetieko moloyo juma achiel kapok wawinjo kata wachgi kata kago sim ne ok donj. Temo chopo ir sirikal ma pacho ka mondo konya anyuola ni manyo wuodgi pok onyago lemo kapod gisayo sirikal mondo ywe pi wang'gi. Na oro nyako mane tiyoga e ofis Mudavadi chon to noseritaya mondo dhi owuona gi Mudavadi, lakini nowuoyo gi nyako matiyo ofis Mudavadi ema nowuoyogo nikech nok onyal reach nok onyal chopo kuome directly. To wadwaro ni mondo wang'e mondo oduokgi mondo wanegi ka gingima to kata ka ok gingima to ngimagi nitie mondo oduokgi mondo kata watergi ka thieth mondo wadoge e maisha wa mapile. Gipako Oyo kaka jaratiro marito chike ka giwacho ni onge ketho ma nyathino timo. Onge gima rach maniko timo. Nick osebedo ga ng'ama luwo chik. Osebedo ga ng'ama ohero ni mondo chik bendo lu. To mage gik ma ohero, gik ma osegore ni mondo piny olokre, mondo piny obed maber. And to kamano e gimomiyo nyalo bedo ni kori make. Chik make nikech ono dwaro chik maber. To mano gima otamo wang'wa. Esego gogo jokene ratich oganda e piny Uganda oro kwayo ne duol makene ratich oganda e piny no mondo konye chenro mag neno ni rowere ariyogo owe thuolo. Kagiwacho ni gin gi adiera ni ogeng'negi e tesend jolweny ma Mbuya. Nicholas Oyo kod Bob Njagi nolal godo tarik 1 dweni e kinde mane gichopo e romo mar jasiasa e piny Uganda mano Robert Kyagulanyi mong'ere kod nying mar Bobi Wine.
Iwacho ni lit mar nyathi men mare kara jonyuol ne mong'eyo wageno ni jonyuol mag Bob Njagi kachiel koda Nicholas Oyoo biro yudo nyithindgi kane kare gi thuolo nyakaramogi atero yo mokwongo chenro en marang'ich welo eno kanyo Kasila wacho neno wa ka entiere Athi River bende neno ka Julius Opio wacho neno maber ka entiere Kilifi an Manfred Jakodero aneno kan Nairobi awinji maler ka entiere Lamu mano Gerson Emmanuel bende Julius Opio somo ote mar kanyo Brenda Lynn wacho ni Nairobi wacho na Mosne Dagi ka entiere Kisumu ka Black aneno maber kan Kitengela weche manyien donyo maber mano Judy Nyasuba Abdul wacho neno maber ka entiere St Charles Ruiru Lejo Maria Ana Brenda Suba aneno kantiere Bondo aneno news kantiere Kakamega mano Nyarbei wacho kamano watching live from Nairobi Mosabe Nedora Karadhi Nedora Nyargem gi Florence Sule kantiere Kisumu Kanyakwar and Jeff Magwasi Magunga aneno kantiere Nairobi Kasarani erokamana Nyakwaramogi waringo wadhi duka matin kikidhi mabor weche manyien magang'ich welo pod dhi nyime. The euphoria around town is crazy. Koro kwa kila mtu. Guys, Koro wanna sort all types of people. Mama mboga, Koro. Nduzi guy, Koro. Office lady, Koro. I just received my cash from Koro. Just quick and easy. Download Koro and say hello to Easy Lending. Dhako muol kadonjo matiende ni bedo ni ng'ato ling e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol samoro en kod kido mamoko. Tiegi madhi nyime kae. An gadier nitie gimoro ma Sanju pando. Konchiele no wuondre no wuoyo gi Niti maber koni. Wang' nena dhi mako Sanju gi Shreya kamoro achiel. Machini kino Nyakaramogi maderoma tamalo prabich mag jopuonjre masome mbalariany mag piny owacho e pacho ka nitiere koda chiedh nade mar dang'ni mar paro karonro yango ni japuonjre achiel wito ngimane dwe ka dwe kalore kod midhiero makamano kaka joiso duor lero seyo biune ute thieth mathoth mag piny owacho kuom koso bedo gi jochiw thieth manigi lony mar arieya manyalo konyo jotuo manigi dang'ni mar paro. E seche ma piny ngima hingo odiochieng' kedo kod midhiero mikelo kod dang'ni mar paro, piny Kenya ok odong' chien e hingo odiochieng'ni. E kinde nyasi mar hingo higni 20 mar riwruok mar Health Rights Kenya e boma ma Nairobi, onyiedhore lela ni jopuonjre masomo e mbalariany mag piny owacho e pachoka ema thoro bedo kod midhiero mar dang'ni mar paro ka japuonjre achiel wito ngimane dwe ka dwe nikech midhiero mar dang'ni mar paro. Students are facing so many challenges out here, starting from financial constraints, which are affected by the new funding model, parents' inability to pay fees, their own inability to be able to sustain their own lifestyles. There's peer issues ranging from friendships to relationships. Students are committing suicide every day, and as we speak, we have lost one through suicide last week, which we are yet to bury, and it has been a common phenomenon losing one student per month. So you can count like 12 in a year. So, and we normally say one student, one life lost is too many lives lost. Kaluore kod nonro mawuok ka migao mar thieth, jo Kenya 3.7 nitiere kod achiedh nade mar dang'ni mar paro, kama e kind jo Kenya 10, 4 kuomgi nitiere kod midekre mar dang'ni mar paro. E kuonde tiegruok mamalo kata mbalariany mag piny owacho, oyangore ni atamalo 50 mar jopuonjre nitiere kod midekre mar dang'ni mar paro.
Research shows that nearly 50% of university students across the country are struggling with one form of mental health issue or the other. It could be anxiety, it could be depression, it could be something else that these students are struggling with. It could be social life. And I think for us at HealthRight, we're focusing on the universities as well because every life matters, and we don't want. We're looking at a population that. Eneno jotuo manigi dang'ni mar paro gino mamiyo ok giyud kony kata thieth maber. Osiptende wa mag public mag sirikal seche moko yudo ka ikruok maber onge nikech iyudo ka seche moko ok jitemo bedo train manyalo handle situation no ama seche moko koneno ng'ato okonyal ng'eni ng'ani nigi shida mane. Koro seche moko iyudo ka tek nikech iyudo kata ka ng'ato obiro ok ka ging'eni en gi mental problem to iriembe ni timo ni nade ibehave nade. Koro ineno ka seche moko bedo matek nikech ng'ani obiro en gi shida mar depression to reception moyudo kende rach. Nikech ko depression chako bedo marach e dot ing'eni kata imo bedo scared koro kitambo chope daktari koro obedo was. Magi duto timore e seche ma omenda bilion 62.2 dhine thieth mar dang'ni mar paro higa ka higa e pachoka. Joyce Odur, Ramogi TV, Nairobi. Moko jodak Malamu koro ywak ne piny owacho mondo mi ogol moko kuom roadblocks manie apaya maduong' mawuok Malindi kochomo Lamu kalore gi midhiero magituoni kelo e sekta mar limbe kod ohala. Kade giloso gi jofwamb weche Mombasa, gikoni chenro mag ohala kaka mag rech sani koro rochore ni mar gikawo kinde malach e apaya nikech roadblocks ka welo matimo limbe bende koro luor dhi Lamu ni mar ichuno gi lor e nyamburko gi obila magoyo gi peksen. Gichiwo siem ne jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen mondo mi ogol obila manie roadblocks go makawo kamano to gibiro bago ng'anyo mar tipo mar kwedo wachno. Obilago ne okete kuondego mar jiwo arita kalore gi kweth njore. Sana sio vile ilivyokuwa kwa sababu ukiangalia Kiwayiu Safari Village ilikuwa imejaa, Munira Camp ilikuwa imejaa, kwa Bruno Bay ilikuwa, Matondoni Ushana ilikuwa, watalii walikuwa Lamu wamejaa. Sasa unaona mpaka wale wazungu walikuwa na cottage zao, walikuwa wana majumba yao pia wamehama, hawaji tena kwa sababu kija pale Sabaki kuna roadblock, ukaenda Menjila kuna roadblock, ukaenda Mpeketoni kuna roadblock, ukaenda Hinti kuna roadblock. Hiyo security check pia ni malicious kwa sababu anakuitisha kitambulisho na kuangalia tu begi, hakuna vifaa vya kusema kwamba watadetect kama kuna bomu, kuna silaha, kuna lote. Wanaangalia kwa kuangalia kwa macho na ni kusumbua watu. Kuna wanawake watu wazima ambao huwa hawawezi kushuka katika zile mabasi lakini wanalazimishwa. Wazee lazima pia washuke. Kitu ambacho nataka kumwambia mtoto wangu Murkomen, mimi nataka uingie katika kumbukumbu la historia la kufungua barabara. Zaidi ya miaka 20 serikali atuambie kuna Al-Shabaab gani ameshikwa akapelekwa kotini na akahukumiwa kwa kitendo cha ugaidi. Hizi roadblocks ambazo tunafanya, huu ni uonevu. Shabiki kod jamii no limo county Mamuranga tok Simon Irungu loyo bonus maloyo nus million kokalo super jackpot mar shabiki.com mar milion 100. E kind nyasi e gweng' ma Kiangage jodak noyudo mich mopogore opogore ka joriemb boda ojiw mondo omim otima kare gi apaya ka giluwo chike. Irungu ma en midusa mosedhi rutaya owacho ni omenda moloyo go dhi konye e ngimane. Shabiki ni register kupitia 290063 account SJP na nimekuwa nikicheza all through mpaka wa leo, na hivi leo nina furaha nimejishindia $500,000. Hizi hela zitanisaidia kumalizia project yangu ambayo imekwamba pale juu, na ninashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu. Sijafika, nimepita nusu na nimevuka na karobo. Na tokori winjo kika winj kucha koluongane mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere aina Prita.
Tokendo gimora mora wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Ehigani kawatimo hingo kata ng'eyo mar tuo mar kansa mar thuno. Every story is unique. Tiende ni ng'ato ka ng'ato nitiere kod sigande. Tema tek mondo mi iyud thuolo mar timo screening, mondo mi iyud ng'eyo ni en ang'o matimore e thunde ni e dwe mar 10. Oteni ikelonwa kod Royal Media Services. We care. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ichlach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Machiegni paw tuke club mag Mombasa United, Naivas AFC kachiel gi Migori Youth duto oseyudo points 6 e tuke gi ariyo mokwongo mag lig ma piny mar adhula pachoka mano National Super League. Club mar Mofa mogoyo tach e kaunti ma Homa Bay bende nigi geno mar yudo loch margi mar adek mar season ni, kinde ma gibiro rakore gi club mar Kibera Black Stars chieng' Jumapil. Mofa omako thuolo mar 4 e chung' timbe e kinde ma Kibera nitiere thuolo mar 9 tok yudo loch achiel kende e tuke go ariyo. E moko kuom tuke ma ibago kiny, Mombasa United biro tugo gi Luanda Villa, Catalanta biro rwako 3K FC. Viga United biro tieko odiechieng' ma kiny gi Naivas FC. Jumapil Migori biro rakore gi Kisumu All Stars e kinde ma Fortune Sacco biro tugo gi Nzoia Sugar. Kabati biro rwako Nairobi Stars ka Mwatate United biro yenyo lum gi MCF. Well, we are finalizing our preparation before our Sunday game against Kibera Black Stars. It has been a good week so far. Putting up the corrections, working on the corrections and resuming, and also the game plan. And to our fans who are in Nairobi, see you on Sunday. Karibuni sana. Kako kang mar jiwo weche tuke kor gwenge kendo gero mech rowere, riwruok mar Laktar Raymond Omolo Foundation nochwalo kony ne timbe kaunti ma Kitui, chenro mane obagi e lap mar skund sekondar ma Kitui High School. Kitui Outdoor FC kachiel gi Dynamo FC mawuok e wards mag Township East Ward kaluwore ne oyudo gige tugo kama oting'o piche, lewni, soksi, nets kachiel gi gloves mag jogol. E kineno jotugo nokwayo riwruogno mondo konygi manyo yore mag loso pewe e gwenge ma kono, gino mabiro konyogi e gero mich maggi. Kane oloso e kinde mane ichiwo sir ma kamano, jawach e lo riwruogno Michael Odari okwayo jotelo mondo omi sir rawere kendo wito paro mar mana tiyo kodgi e kinde siasa. Chenro ma kamae biro dhi nyime kapok riwruogno obago tugo maduong' e kaunti ma Nairobi e giko higani. Vijana ukiwacha hivyo wanaweza kuanza kuvuta bangi,
wanaweza kupiga watu ovyo ovyo, hata watu watawaingia kwa vitendo mbaya mbaya. Na katibu mkuu si lazima atumie askari, atumie bunduki. Akipeana hizi jezi hivi, vijana watabadilika, watachukua masaa zao mingi kwa kiwanja na watakuwa vijana wazuri. And I call upon all other stakeholders, people, well-wishers who have that spirit of philanthropy to support our teams. We'd like to take football in Kenya top notch higher. Reason, it creates employment. It also flies the flag of our country higher. Nyokaramogi sa oma wawangwa gikanyo kodong madaka dekede torom sa achiel gideka prabich watiko weche manyien magangi chwelo kara kamano wanone kanyo weche manyien mago imorero kamana nyakum ka uthulo mari mar budho kodwa e chenro ni nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Belinda Phillips.